Kamoro moro maintie Jarama Lulu TV, maindi en chino mar kuku mar wach, mikelo ne kinde ka kinde kod anje folomba ka wuok e Lulu TV. Odiochieng' ma kawuono antiere kod jakom mar Budget and Appropriations Committee, manero mar Homa Bay County, mabende ene MCA ma Kanyamwa Kosewe. Chiel ka chielo bro nyiso nyinge ka bende wabro rango weche gweko mag budget mosebedo kantiere Homa Bay ka chiel kod weche mag ng'ikruok koni kod kwacha ma samoro nitiere e county mar Homa Bay. Arwaki e studio. Erokamano jaduong' Mbaka. Oyawre uru nyikwara Mugajwang'. An gi nyinga iluonga ni Mheshimiwa Waka Nicholas ma bende ong'ere gi nying mar Wuod Flora Nyamboga. An Jakosewe Kanyamwa e sublocation miluongo ni Kwandiku. To kendo jakom mar Budget and Appropriation e County Assembly mar Homa Bay. Erokamano nye wacho ne gidendi ne ng'awa Owaka Wuod Flora Nyamboga. Owaka Wuod Flora Nyamboga. Owaka achiel ka achiel adwa chako kodi kaka jakom mar Budget and Appropriations Committee. Nyiswa ni to process mar budget eri en gima chalo nade. Samoro oganda ok ong'eyo ni to process mar loso budget en gima chalo nade. Wachagi kanyo. Erokamano jaduong' Mbaka, adwa na wachi ne oganda wani loso budget okawo kinde marabora. Kendo chakore dwe maraboro tarik 30. Dwe maraboro tarik 30 ing'iyo tibro yudo ni budget wakwongo atimo gimilongo ni the treasury mokwongo mar Homa Bay. Kanye magi chako go planning ni to en ang'o gini ma diber ka waketo e budget to wachako gi gimiluongo ni solo paro kae to wabiro ma wagi kama ni sama wachako solo paro ni wawuotho kuom jopiny wapenjo jopiny ni to jopiny gin kuonde mage ma uneno ni kaber to nengo bed ni koro iketonu e budget en ang'o muneno ni kotimnu achiel kuom gi ni yo mane madwer ni mondo oger pi mane madwer ni mondo kuny hospital mane madwer ni mondo oger to kata mana chiro mane madwer ni mondo chiel kata obugi ka un kaka seche mudhi e chiro juok kit pesa di madudwar ni mondo ketnu e juok to gik mijuogo gi kiwango mane monengo ket ne gimoro ka gimoro mijuogo magi wachako e dwe maraboro to wabiro dhi adhiya nyaka chop dwe mar 6 kama koro wabiro some budget ka wasechoko paro mopogore opogore seche mwachoko gi kae to wandiko gi sam wandiko gi wabiro keto gi gibilongo ni CIDP en County Integrated Development Plan ma endi kama koro wagike ni kaka odiochieng' makinye odiochieng' makawuono godhiambo MCS tema Homa Bay ka chiel gi executive kanyo kamoting'o minister to gi chief officer wabiro dhi e hotel miluongo ni Pinecone Kisumu to wabedo piny to ginyiso wa kaka nyocha ne gisumo paro kaluwore gi kidienje kata sectors magitelo negi kaka minister mochung'ne minister mochung'ne yo minister mochung'ne law mabende waluongo ni lands minister mochung'ne chiro mabe waluongo ni trades gibiro biro to ng'ato ka ng'ato pedho no obokene ni wanto e igani mar 2018-2022 e higni go te wabiro dwaro ni gigi ma mondo mi watim ne jo Homa Bay kae to kwasetimo kamano ka waseng'iyo gi wabiro ng'iyo gi waketo gi in order of priority ni to mane monengo kwong chakgo kwasetieko mokwongo to wadhi e mar ariyo to wadhi e mar adek nyaka chop higa mar 2022 pesa niso ne jatelo waka kapok idhi nyime wacho ni kapok udhi e weche mag loso budget to nyaka uwuoth ir jopiny mwasumpara ma ndi public participation mainso ni nyaka udhi upenj gine to un kaka jo ward makama ang'o mudwaro un kaka jo ward makama ang'o mudwaro ko kamane mudhi ubet piny to nani oyo jogi dwaro ma warang ni mane mwamiyo omenda marom nade to mane mwamiyo omenda marom nade kamano erokamano kama indio setimore teo inyiso ni koro udhi nade nikech samoro oganda wacho ni gik mitimonwa ok gin gik mane wadwaro gik mitimonwa gieki jogi mong'e gimomiyo gitimo samoro iyudo ni gin ne gidwaro pi samoro olosne gigi mopogore ne gidwaro wang' apaya olosne ang'o miyo chochni ochak bede kiwacho ni usumo paro kuom jopiny. Erokamano jaduong' Mbaka, adwa na wachi ni nyadi mang'eny wakuotho kuom jopiny kuonde mopogore opogore to ing'eyo ni kata kawuono kiwuok ka midhi e chiro Adel kata iwuok mana kaendi mi idhi e Wang'apala idhi penjo jo Wang'apala ni to unto rabolo mawuok karuka kata rabuon mawuok karuka endi kata un Joriang rabuon mawuok karukani odu gombi ni to rabuon ni o charge pesa di Joriang bro wacho ni wanto rabuon ni kwa tere e chiro to
gorogoro achiel wagombo ni mondo wachaj siling 20. To kendo kiya kanyo midhi Kadongo to Kadongo wacho ni wato gorogoro achiel nikech karwa kato ng'eny ahinya ne ber kwa chaje siling 10. To kendo kichaki wuok kanyo midhi Misambi, jo Misambi bende wacho ni wato ka nikech rabuon onge wadwa ni mondo wachaje siling 30. Koro kwang'iyo gini wabire middle ground. Wawacho ni to koro joka no wacho 30, ng'ato wacho 20, ng'ato wacho 10. Koro mane maber wadhi wachaje 20. Ema ja 10 ok ohinyore to ja 30 be ok ohinyore. Seche mwatimo ma ng'at mano wacho siling 30 en obro wacho ni pache ne okotigo. Mano emomiyo seche makoro waloso budget wang'iyo ni to ka ere gima dang watim mondo wakel gigi te e middle ground mondo at least ng'ato ka ng'ato pache mano osum obed ni obedo captured e CIDP kata e budget mar ang'ono mar county mar Homa Bay. To bende adona wach ni kaluwore gi penjo mipenyano Jaduong' Mbaka ni to nyadi mang'eny ang'o momiyo samoro ng'ato no wacho ni mondo kunyne pi to yo emoketne. Jaduong' Mbaka gima lich ahinya e wachno kata pogruok mabedo gae en niya, ka wasesumo pach ji to king'e ni budget ni noko chake kawuono Jaduong' Mbaka ibro yudo ni gima lich kabisa en ni sama watimo budget wang'iyo gima jopiny dwaro e area no malich ahinya moloyo gimochuno ni nyaka tim. Kwa mfano idwaro mondo wakel ni pige kata dek e gweng'u to kama wadwa kele pini yo pok ni kobede nyaka nene. Ere kaka ang' tinga kata lori no wuogi machop kama idhi kunye pi ka yo onge. Gima wakwongo watime ni waketo yo. Ka waseketo yo to wakao wachwe wakete ang'ono pi. Ang'eyo ni nyadi mang'eny pinywa mar onagika wan gi ywagruok mathoth nikech weche mag budget ok osedhi maber Jaduong' Mbaka. Adwa na budget ok osedhi maber. Budget ok osedhi maber. County ma Homa Bay. Okay, county ma Homa Bay. Counties duto mag oganda mag Luo Nyanza. To kodhi maber nade jatelo to nitiere kaindi kendo unutayo chendo ni ere. Ageno ni sama koro ni yieri kaka jakom mar budget and appropriations committee ni intiere kod lony manyiso ni inyalo tayo migao matin machalo kama. Ang'o momiyo kendo chochni chak betie wacho ni pok odhi maber. Pok odhi maber nikech Jaduong' Mbaka adwa na wach ni oganda wa magonagi. Budget ok tim gi wach ma ng'ato wache dhoge. Budget itimo gi population mar county. Mondo mi uyud pesa mang'eny kata omenda mang'eny nyaka ubed gi ji mang'eny e county no. Kendo nyaka ubed gi needs bende mopogore opogore. Koro wang'iyo jatelo iwacho maber kamano. Adwa ni mondo penji mana weche ariyo kende iduoki. Pok odhi maber ni omenda samoro omenda tin koso omenda ok binwe sama dwarore koso pok odhi maber ni jok manie office ema chocho chenro ni ere. Ipenja penjo 4 osiepna. To adwa na wachi ni penjo ni in kaluwore gi in to en penjo achiel but wawe mondo aduoki adwa kete fuoni 4 mondo donje ma adwa ng'inje mokwongo awachuni ni budget ok osebedo kadhi maber nikech budget is based on the population index kar kwan mag ji nikech ng'eyo ni budget kosetim itimo budget ni oganda maromo 1,800 idhi migi pesa maromo kama. Ng'ama golo pesa ni ok en county government and the central government, the national government. The national government no gol ema golo pesa ni. Tadwa na wachinu ni census no tim iga mar 2009. Iga mar 2009 ka no tim census wan kaka oganda mag onagi ne wabedo disadvantage nikech ne gimiluongo ni computer error ni ne jomoko dhi obedo beda piny to cook figures miki yudo piny kaka Tharaka-Nithi iyudo ni ka population gi onego bed ni gin 80,000 to no migi 80,000 nyadidek seche mitero pesa Tharaka-Nithi ibiro migi moromo 240 to wan kaka Homa Bay mabende samoro population waromo kodgi ibiro miwa moromo mana 10,000 nikech 10,000 ni mane ng'ato ndiko kano singi maber ni population biro determine the total amount and revenue allocation mibiro mi a given area. Adwa na wach ni Jaduong' Mbaka ni mane kama chochni bede to en gima ber ni I recognize kata acknowledge ni ma chochni mano sebetie bende use rectify chochni machalo kama nyalo wacho ni oyo wanonde kwa kaka jo Homa Bay ni wan oganda 5,000 to mind ok en adieri
Erokamano jaduong' Mbaka. Ang'eyo ni ng'at modhi sikul maber kendo ing'eyo ni ka census notim higa mar 2009 odiechieng' midhakiro gi tim en 2019. Mano data cannot nyalo bedo mana corrected ka sama correction mar data no lornu mana mano tim 2009 mano ema pod olornwa kendo ka sani king'iyo adwa na miya an example jaduong' Mbaka. King'iyo kamiluongo ni Kobita ni endi en e Ndhiwa. Kobita ni en e Kabuoch to en e Ndhiwa. Iwacho no ni Kobita area mar Kobita king'iyo kawuono kaluwore gi higa mar 2000 iwacho no ni Kobita ni en mana gi sikul health center achiel kende. Kobita is a sub location. Jaduong' Mbaka. A sub location with only one health center. King'iyo ka tinyisowa ni kata mana kidhi a whole household onge gimiluongo ni electricity e dala mar Kobita, which means ni gimiluongo ni stima ni en past tense. En gima pok ne ka ji owinjo e dala mar Kobita. King'iyo tikoni ni in the entire Kobita wan mana gi skunde 10. Sikul mar primary 10. Mano nyisi nang'o ni king'iyo the data mano otim gi joka CRA nyisi maber ni wan gi gwenge wainyore ka gwenge mamoko mag oganda mag joka Rabuon ka to winjo maber. Omiyo chako ni budget pok otimore maber nikech pesa mimiyowa kalore kod kwan manoter maendi mainyo mainyo watu nikech population the square kilometer to duong'. Erokamano nyajo Owaka Nicholas obro kaw yo matin ka etwa duogo maendi en chenro mar Kuku mar Wach ka bende warango weche madhi nyime koni kod kocha e county ma Homa Bay. Moro maintie jara Malolwe TV maendi en chenro mar Kuku mar Wach kod Anje Folombaka waduogo e thuolo mar ariyo mana kaka nanyisi chande ka diponi ko kaitudori kodwa wantiere kod Mheshimiwa Owaka Nicholas ma bende ne jakom mar Budget and Appropriations Committee e county mar Homa Bay. Warango weche matimore koni kod kocha kotenore kod weche mag budget bende kik wiyi wil ni ene MCA ma Kanyamwa Kosewe. Arwaki e studio kendo. Erokamano ja. Erokamano nya Nicholas ka wadonjo kendo e thuolo mar ariyo to ine Budget and Appropriations Committee manyiso ni ing'eyo kaka omenda donjo e counties mopogore opogore. Iwako sebet ni samoro serikal maduong' deko godo omenda kata samoro ok miu omenda totally. Nyiso ni to sani position en mane? Erokamano jaduong' Jeff adwa na wach ne jo dalawa mawinja thuolo masani ni indeed wasebedo gi problem kendo wasebedo gi achiedh nade ahinya to kalore gi wach mar pesa mawuok e National Treasury kabire county government. Kawuono mawuoyo kodi ni adwa bedo ni very honest and exact. Ni jo county government ma Homa Bay as we speak poko chulo misara. Jo tije te poko chulo msana including Owaka Magud Flora mawuoyo kani poka chamo misacha. Ingeni ma ok en tabu mar Awiti, ma ok en tabu mar governor, ma ok en tabu mar minister moro, ma en tabu mar central government. Nekeche jowagi ok mokwongo wan kaka jowa ma aluora mar NASA Namlolwe adwa na wachnu ni wan gi tabu nikech kisiasa ok wasebedo maber. Jowagi kawuono kamiyo in order of priority migolo go pesa kucho tikuongi miyo counties mag Jubilee. Kawuono wan oketwa the second batch masani kore kimiyo pesa mabai next week kore ka jowadhi chamo salary. Pime ni salary ni jaduong' Mbaka. Salary ni emone gitergo nyithindi school fees school. Salary ni eminyalo kata chulo go rent. Salary ni eminyalo kata chulo go bijutiji. Pesa ni kokele kama eka korka government governor bende nyalo chule kata mana contractors moko manyo en gi pesa gi. Eka en bende onyalo golo e pesa kawuono to oloso go kata yore. Jaduong' wach mani penja. Ipenja ni to en ywak mana mar ondere koso en gima dieri. Adwa nyisi ni ok en ondere. En gima dieri to wabiro lamo Jehova Nyasaye mondo ket chunye jaduong' Uhuru Kenyatta mayom mondo mi chieng' moro en bendo newa kaka dhano minyalo mi pesa chon mondo development otimre e areas gi. Wan kaka oganda mago nagi wawinjo matek pesa waik to bende gima dona wachini pesa no ok miwate. Kawuono kaka county government ma Homa Bay wadai 2.8 billion from the treasury. Pesa niko miwa kaka jo county kaka jo county mar Homa Bay. Ibiro yudo ka pi ng'at manyo yuago pi nyalo yudo pi. Ibiro yudo ka ng'ama manyo yuago yo nyalo yudo yo. Ibiro yudo ka ng'at manyo yuago yath e hospital nyalo yudo yath e hospital. Inyalo yudo kata ka jowa mane wa process ne gi title deeds.
nyalo dhi mayud title deeds. Koro jaduong' Mbaka en adieri ni pesa imiyowa kama nyasi. Erokamano, ywak osebeto ahinya kod contractors. Koso maendi bende ikelo deko mar chudo nikech deko mar omenda nieri. Jaduong' adwa nawachi kaka jakom mar budget. Yes. Ni wach mar contractors mag Homa Bay County is an issue. Tadwa nawachnu contractors mawinja kata manena ni miya uru thuolo matin. Ma office manyore kadonje to awadwa nono ni kiwacho ni in contractor to ni itiyo. Yo manitiyo no. Nikech jomoko nitiere mondiko yore ma ok exist. Yore ma nyawawa. Yore ma nyawawa ngato wacho no ndiko yo to yor no onge. Omiyo ka en contractor manon oloso otiyo yo. Adwa nawachi ni kendo kinena kata kiwinja ni yo mani iloso nyaka chuli nikech en ratiro mari nyaka chuli ka in gi the right document ka you can prove ni yo mani iloso no nitie to ka en an agreement mano losi office moro mondo champes public bed kanyo king'eyo ni ok bi chuli. Nitiere ghost projects joma dwa na chulgi ne projects ma kaka wawache no. Erokamano. Koro waka wadhi mapiyo piyo neno ka thuolo dhi matek. Nitiere wach ma wuok koni kod kocha kata maliekore ni nitiere nok mar pie Homa Bay. Adiri mar wach niri ne kure. Jaduong' adwa nawachi ni Homa Bay County kata obedo mana ni wachiegni gi Nam Lolwe. Adwa nawachi ni pito wan gi tabu. Nikech ng'eyo ni nyadi mang'eny nitiere areas e Homa Bay County ma completely are dry, like areas makarachuonyo mag Mbita, Magasego Kanyada, Kochia, kuondego pi en tabu kende yudo ni ji nyalo wuotho 8 to 9 kilometers manyo pi mana dir man kende to kaka wan kaka jo county assembly ma Homa Bay adwa na wachni ni e thuolo makoro kinya chake bede CIDP gi minister in charge of water wabiro make sure ni wamiyogi proper allocation pesa moromo kunyo boreholes mondo mi pi kose kunyigi kata na boreholes apar in a given area to waloso negi pipe mondo gogi mondo pi ochop kuonde ma jowa odakie. Yes, omisingo ni maendi biro timore. It will be a thing of the past within 4 years. Yeah, mana nyaka wachi ni biro timore. Yes, pi biro beti. Erokamano. To nitiere weche mabene no liekore ni weche go mag sex for water ka inyalo paro gwenge mag alwora Nam Lolwe nitiere weche mag sex for fish sani koro mano uchako wuok e area makosele kaindi ni wacho ni sex for water be en adieri koso mana wacho. Jaduong' Mbaka I'm a little bit saddened with such weche machalo kamago but adwa na wachni ni an kako waka ma Wood Flora Nyamboga okaikora mar gora gi media. Okanyal go lwenj media manyalo. Tadwa na wachni ni media to kata mana wan kaka assembly we are coming up with a bill. A bill mwadwa biro go en nyaka wa credit reporters ma at least ngama report wachni nyakubedi ngama is credited so that kawan tiere gi gima wa question nikech I'm wondering sex for water ingeni our women are not they don't have thirst for sex by all standards and again such kind of information could be a public so we need to verify and authenticate the source omionadwa na wachi ne jowa mawinja ni okadwa deny okadwar wacho okadwa confirm the media ka ni such kind of a thing nitie kata onge eni wan nyo wasechako no timo nonro ne wasewinjo nikech no wawinje kuom media ok ne wawinje kuom jopiny ne wawinje media koro ja media mano report eno ema wambe wadwa nono ni to kuponi en wach mantie to mano nyalo beda disaster manyaka wa control as much as possible yodala wa adwa na wachnu ni oke pinyo onagi ka kende me weche timore malich pinje mag kata mana mag dhudi mamoko be weche timore malich kabisa to nitie gimiluongo ni ondere koro kuponi eno ondere to wabiro manye. Erokamano. Jatelo nitiere weche mano nego benwa wuoye mag bills mabende nitiere in place mabende unyalo timo mondo mi ulos godo weche machalo kaka mag pigi ekio kata mag pikende. Ang'o nitiere issues mathoth ma samoro affect unu kaka MCS bende nitiere bills machalo kama gi erokamano Jaduong' Mbaka adwa na wach ne jowa mawinja odiochieng' ma kawuono ni we have a number of bills wantiere gi bills mang'eny ma sani waikore mar kele assembly mar Homa Bay kawuono ni ministry line mar education committee kapo kabigire bire bill we monda gine kecha ng'eyo ni ng'ato nitiere mawinja mabende understand the process makao kakele kako winje to biro palo manani to na bire bila kaka kia gima temo most of their county assemblies work 80% is done at the committee level and adona wach ni yalo mwa yalo kacha to mana matin praboro wimia itime committee a committee mar education nyo wase chako gimiluongo ni feeding program for the ECD
children. Ma is a bill, ma wadwa ni kichingeni mano is a money bill. Yes. Manyaka go through public participation. Nitire bills ma cannot go, ma okochuno ni nyaka dhie public participation. To nitire bills ma nyaka dhie public participation. Mano walungo gi ni money bills. Money bills gi, kaka koro ma awacho ni mar feeding program ni. Yes. En gima nyaka wadhie public participation. Ma kawa timo. Mobedo success to nyithindwa biro yudo chiemo and already wase capture a CIDP mondo bed budgeted for mondo mi nyithindwa matindo ma pod ok nyal wuotho ka dok lunch oyud chiemo kanyo to ka gise chiemo ma ngato yieng to nindo matindo chako chung kendo otugo to somo mana chiel namba 2 e weche mag pi mane iwacho wantiere gi a water committee ma bende ama member a water committee wantiere gi bill bill ma wakelo kawuono en ni ka okuny borehole to there is a way ma the community nyalo subsidize nyalo chiwo something for the maintenance of boreholes and water ma wabiro bedo ni waketo water kiosks mwabiro bedo ni waketo within the community ingeni kwa timo kamano to it will not simply come back to the county government ni ngato dhi to turo kata pipe ni pipe mono to no koro poko biro bedo repair and maintenance inyalo tim gi the community to enable us mondo mi wa provide for water in the entire county yes jadumba ero kama na nya Nicholas Owaka thuolo orumonwa wadong mana gi dakika achiel kende jok moko wiye wilgo kaindi miluongo ne jo Kanyamwako Sewe wachni ne jok mane omiyo kori bete kom ma iwuoe ero kamano jadumba kama ko gadwana dukni ero kamano kuom miya thuolo mondo awuogi jo Kanyamwako Sewe an kaka misumba u adwana wachnu ni 100% unsure ni ne watimo pledges ang'eyo ni nitiere ndara nitiere ndechni okachiel wantiere gi barabara manyaka losi wan Kanyamwako Sewe e higa manyo kalo chanyo ayudo pi achiel kende e manyo kunya e Kanyamwako Sewe adwana wach ni odiochieng' makawuono wantiere gi pigi aboro ma already asiketo dhi bedo captured e CIDP wantiere gi yore 9 ma amiyo priority ma kata kodh chwe kata koth ok chwe yore go nyaka losi kawuono ni thuolo mokalo cha Jadumbaka gima notimore malich kabisa en ni wan gi ECD classrooms ariyo kende ema nogere 5 years e Kanyamwako Sewe wuono adwana wachnu ni ka okagero mokala beach to onge tiende duoka nikech mano nyiso ni kata bende ticho tama kaka ngama nagolo bene ticho tama adwana wachi ni Iko Sewe wantiere gi health centers adek kende ka wan gi health centers adekgi awacho ni health centers nyaka wa increase to bende kaka jo Kanyamwako Sewe adwana wachnu ni ung'eyo maber ni Kome Mix Secondary School nyopodho kawuono kidhi Kome yudo ka ni gin nyithindo 60 ang'o momiyo mago gik mana promise na dhi timo already jisomo Kome na promise ni nyaka make sure ni I increase the number of secondary schools kawuono kidhi Osure Mix aparo ni nyocha kanyicha negi winjo kana dhi kanyo magoyo wi od Osure adwana wach kendo ni wantiere gi Ligega primary ma nyithindo bede lo kawuono kidhi kanyo desk onge ing'eyo ni education is not fully devolved only the ECD is devolved but nyithindo mabede logi gini nyithindwa omiyo nya wacho ni nyacha kawuono yudo ka Ligega primary ochiel ang'o momiyo natimo kamano nikech nyaka wakuongo wasikiwa the little resources that we have then we move as a team adwana wach ne jodala wa ni those are just but a few wabiro lamna uru Nyasaye omiyangima maber ka Nyasaye omiyangima maber wabiro chopo lek marwa kaka jo Nicholas Owaka kumiyudo thuolo mari makende mar biro achiel kachiel studio mar Lolo TV mondo wawuo kod oganda wa gino ni odiochieng' machielo ka wachako yudo weche mabende luorore e komi mar budget and appropriations kachiel kod weche mag Kosewe wabiro luongi mondo mi iduogi ero kamano kumchopo studio ka wuok e Lolo TV anja Fulombaka oretu sana